orange continental level. Otere ore mamalo. Koro ing'eni jakom jachir. Bet ni iwe kama yotni. Ma ing'e kaka igoyo gi kona midonje. To idhi kama nyien. Ni mondo ikony jopiny ok en gima yot. Ji mang'eny ineno kosiko mana an anyonora mana ka nikech gidwa bet ni gibed rech maduong' kabisa pi moro matin. To jakom tineno ka ok oluor mar mondo odhi mbele. An gi yie ni gini jakom dhi yudo kech sani king'iyo kata jok mochungo moko weyo modong' bende ok pek ahinya. To brand moseloso bende Afrika bende duong', but apani gima duong' moloyo bedo ni nodhi chung' to koro nyocha ne osebedo confirmed. Kata ne jomoko paro ni bodwaro gini kia ok odwar ni owacha to eto nosewacho nodwaro kendo no confirm. Apani gima duong' kabisa ma koro lando en koro dhi sudo malo oweyo siasa maka kendo be ok owacho no we temporarily. To aparo ni supporters to nyalo mede temporary more bathe kanyo ka weche dhi marach to bende pod wanyalo luonge. An aneno ni jakom oseketowa ma ikruok osetimo kata ka koro oweyo ma Kenya ka to owe ka ruedhi gi nyiri mathuon manyocha ne konye osepuonjogi osetegogi kendo oseketogi prime positions ma ginyalo influence siasa mabiro biro kata yiero mabiro biro 2027 king'iye at a national level. King'iye gweng' ema koro ywak jomoko mor ni koro ting'o bat biro onge. Jomoko bende manja nong'iyo gi pondo liero e kod jakom bende ang'e nokwamo. Lakini berne to ni jakom owe kotego party ma ka party otiyo gi chik to bende wabiro nadhi maber. Erokamano. Osedo, ochal nade ka mokwongo en sirkal mowuok oko mar siro moko en thuolo moromo kod Musalia Mudavadi kendo gitwak kod jofwambo kumoro achiel. Kama Odinga osechope siasa ma pacho kae owere godo en gimoro ma ji osebedo ka luoro wacho are ne ochak wacho no da dhi chung' e lemo mar jakom mar AUC nyaka sani kawuono wacho ni anabole koro adhi range Afrika mangima. Leo erokamano kuom thuolo machalo kamae. Aparo ni ma ok en ndalo ma mokwongo ma wawinjo